Ramogi duoko go mag yiero medo golo paro mopogore opogore ka bende koro duoko mar riwruok ma ok mar piny owacho marango chenro mag yiero ELOG kotenore gi yiero ma higa nyiso ni duol matayo yiero IEBC notayo yiero e yo makare. ELOG wacho ni kwan manyo land go duoko mar komten piny Kenya chal gi mane giyudo kokalo e nonro margi. Gipuoyo ahinya duol mar IEBC kuom tich maber ka gikwayo ji mane giywak mondo koro chwal ng'ur e nyim doho ma pachoka. Comparison of official IEBC results with ELOG PVT projections. Candidate 1, Odinga Raila Amolo. Official IEBC result, 48.85%. PVT projection, 48.7%. Margin of error, plus or minus 2.1%. Candidate number 2, Ruto William Samoei. Official IEBC results 50.49%. PVT projection 50.7%. Margin of error plus or minus 2.1%. So when the chair of commission, the chair of IEBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results after they have been announced is to proceed to the Supreme Court.